To kobiro kaunti ma Kisumu ka en ni koro jotelo mopogore opogore Nyakache kaachiel to kod Kisumu kaunti okwayo piny owacho mondo nene ni koro gwenge mag Nyakache sub kaunti opogi kaluwore kod lach mare ma nyaka gie sani lach, kendo jopiny a kuonde mabocho mondo mi gichop e log tich mar Nyakache. Kotelne kanyo to kod jaod bura margi Aduma Owuor, jotelogo owacho kanyo ni koro mano e yo makende monego bed ni timo ka koro onego lok Nyakache, keti Nyakache Lower kaachiel kod Nyakache Upper sub counties ne oyudo loso e seche ma bende koro ne isidho division manyien e Nyakache kanyo, mano miluongo ni Central Nyakache. Chenro ma bende koro notele kanyo to kod moluor Dr. Fred Matiang'i ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag arita to kod weche maiye ma pacho kae. E sechego bende koro jodong Nyakache kotele kan ruodh ogai mar Nyakache Duong' Ogongo Yano koro nosidho ayanga Dr. Matiang'i kaka achiel kuom jodong Nyakache, nyasi ma bende koro notimore e gwengego. Ka Matiang'i koro nomor ahinya koro ndamono kosingo ni koro kaka osesidhe ja Nyakache en bende koro nyaka obi odonje chenro moko mag dongruok. Osingo mar biro neno ni koro tiyo to kod jotelo mawuok e gwenge mag Nyakache mondo mi giger kata skund secondary ma bende biro konyo ahinya oganda ma Nyakache. Mheshimiwa Aduma Owuor and me have been in talks on his behalf, and I know when he comes to speak after me he will associate himself with this. Just next to where we received you, that is still Nyakache, next to North Mugirango. If you go on the left side, it takes you to Homa Bay County, Karachuonyo constituency. If you go on the right side, you are in Belgut, which is Kericho County. Waziri, when you retire to consider new administrative units, please consider splitting this sub-county into two so that we have Nyakache, Lower Nyakache sub-county and Upper Nyakache sub-county. And I know, Waziri, when you do that, national government services will be closer to the people. The request which has been made by my brother Eric Oke on behalf of the stakeholders of this region, and as also a member of parliament, that Nyakache has got a very dynamic geographical area. You can see we are on the lower part of it, and there are certain parts of Nyakache, if you'd wanted to reach like Andengo Panga, it would be easier for you if you are going to straight to Nakuru to reach Nakuru before you reach Andengo Panga because of the terrain, and Cheru on the other hand. So I would really echo that, you know, the challenges which we've had, and I also want to reiterate that you find it in your favor to give us another sub-county so that we could bring administration closer to the people.